Erokamano nyakwaro Mogi kuom kete Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago odiechieng' eri ma kawuono ka en odiechieng' mokwongo ma dwe mar 7 higa 2025. Mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Daktari William Ruto aweze kukubali kukaa chini na vijana, aweze kusikiza vijana, kwani vijana ndo sauti, vijana ndo nguzo, vijana ndo nguvu. Wayo podi medo chwal ne rowere mondo yoti gi twak mamuol e tieko tungni kar bago ng'anyo makinde ka kinde. Okinyal wuok oko ilae ot gotieno nikech kiwuok tipani dhi ng'ad ng'uti. Koro sirkal wakwano konywa jowadwa. Jodak e gwenge ma Nyakongo e sub-kaunti ma Rongo ywago rochruok mar arita kwe e tong' mar kaunti ma Migori kod Kisii. Josiaya wang'ni wuoguru oko joma mine wakau kombe walara gi joma chuogi to wakao mondo wabed gi namba maber berie. Jaod bura ma Siaya Laktar Christine Ombaka jiwo wakeini mondo donji e piem mar laro kombe mag telo ahinya to mago mag siasa. En kithuolo mar orote machuk e laini marwa mar ote machuk ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Jatend piny William Ruto oyango ni Kenya kod pinje mag Afrika goyo okenge makare keto winjruok madhi bero lwasi mag yudo omenda mag dongruok kowuok e pinje mosego okang' malach mag dongruok. Ruto kaloso e romo mokelo jotend piny buora e piny mar Hispania noko ni kata lwasi mar yudo hola bende koro nyaka rangi ni mar pinje Afrika ni ong'ala manyime mar bero lokruok machal kor lwasi. Jatend piny opuoyo ber mar biro kanyakla e kedo kod dier kod bero ngima oganda ka magi otimore e kinde twak ma itayo kod jatend piny Ufaransa Emmanuel Macron. Kenya will have 100% of its grid as renewable by 2030 because we have innovative financing using power purchase agreement to bring the public and the private into one ecosystem, and we are funding our green energy generation using private funds and working with public interventions. What I'm trying to say here is that this document that we have negotiated, and today we have it as the severe commitment, is a document that is implementable. And that is why we are willing to share our experiences, and we are also willing to learn from others. Okil mochung' ne okwach kich kod jalup ogai mar obila ochopo e doho ma Milimani mar lero kama jandiko e mbui Ndiangui Kinyagi nitiere ndalo 11 nyaka nolal. Kaluwore kod okil mar okwach kich giramo ni okwach kich onge kod jandikono ni gin bende gimanye kama entiere. Okinde mar jandiko noero kotelnegi kod Martha Karua kod Babu Owino odagi neno mar okinde mag okwach kichgo kendo nyiso doho ni okwach kich oketo nyao e yango kama jandiko no nitiere. Burano dhi nyime e doho ka koro sani wadhi ane achiel kachiel e doho mondo wawinjane mago matimore. It was filed on 26th of June. It's dated, Your Lordship, it's an undated application. It was not dated. But the affidavit in support is dated 26th of June. And had the inventory? Yes, Your Lordship. Which you have attached? Which we have attached. Yes. Which Your Lordship now is materially different, as highlighted by Senior Counsel, in terms of the content, different from the one that has been presented in the replying affidavit.
Your Lordship, more particularly, if you look as well as to the replying affidavit, Your Lordship, the deponent of the affidavit alludes to officers being sent, Your Lordship, so that the deponent himself does not place himself in sight during the inventory. Your Lordship, I had it. Let me just bring another light to it. Your Lordship, I'm now looking at the replying affidavit. By the respondent. Yes, by the respondent. Let me just get to the... He says he's the investigating officer. No, he does not say, but he alludes to officers being sent. He says, I am the investigating officer. Did he say something? He says, I am a police officer. Not replying affidavit. One of the investigating officers. But however, Your Lordship, if you look at... You know, I don't have it. Yes. So just assist me. Where do you want me to see? Yes, yes, Your Lordship. I'm getting it to you right now. Your Lordship, I'm at paragraph 13, yeah? So 11 and 13, and at, this is of the second respondent's replying affidavit. So paragraph 10 alludes to a well-planned and coordinated plan to mobilize people, prompting the investigations, Your Lordship. And now, paragraph 10, we are at the second respondent's replying affidavit. Then 11, but more particularly, Your Lordship, paragraph 13 does not place, and that was my point, Your Lordship, the investigating officer on site during that particular search, because it reads, paragraph 13 of the replying affidavit. We have all read it. Yes. Unless you want to read. Yes, Your Lordship, that on that date, that is 21st of June, officers of the second respondent visited the said apartment, but confirmed that the door was locked from inside, prompting them to track. But more particularly, even if we were to believe, Your Lordship, the inventories produced now by the respondents, the said deponent, that is Sergeant Samuel Iteki, still does not place himself at the site during the taking of the said inventory, Your Lordship. It only alludes to one, Corporal Leonard Sigay, and Corporal Ronald Murgo. So that, Your Lordship, the averments then in this replying affidavit is of no personal knowledge of the deponent and is based on a report or an inventory taken that he is not privy to. Your Lordship, as I conclude, the importance of compliance with your order number 5, Your Lordship, based on the press that was next the link, Your Lordship, is that it is important for the compliance of the said order so that the sentiments captured by the 6th respondent in the press briefing issued yesterday, 30th of June, are those that are well within his personal knowledge, whose veracity, accuracy, and truthfulness can only be asserted, Your Lordship, by way of cross-examination. So that Your Lordship will be urging
that this court affirms its orders issued on 30th day of June 2025 and compel for the attendance of the 5th and 6th respondents, Your Lordship, before you to come and ascertain the averments in the press briefing. Your Lordship, I'll say this in passing, that in the said presser, as you'll see on the link, he actually promised to be in court today. So the link is where? Is at paragraph 16. How do I go there? Later, as you consider. You want to do that? Yes, I'm Lordship. supposed to see that in court, right? Okay, well, You want me to go and do it in chamber. So you should have linked us here so that we very see well. that you have to We will have made But, the prior arrangement. I'm not saying we do that. Very well. So, Your Lordship, I will finalize with where Senior Counsel, our lead, Mother Karua, started from yesterday, Your Lordship. That it is only this honorable court, Your Lordship, by dint of Article 23(1), that is the guardrail of justice. And Your Lordship, under Article 25D of the Constitution of Kenya, which provides for rights that cannot be limited, non-derogable rights, at D, includes the right to an order of habeas corpus. Your Lordship, we pray that you protect that right. Otherwise, Your Lordship, the citizenry will be left vulnerable and at the mercies of the high and mighty, and we urge this court to act with speed and uphold public confidence, the rule of law, and constitutionalism. Your Lordship, with the permission of Senior Counsel, she requests that Babu Owino makes his maiden. Josiasa kaachiel kod jotend dini e kaunti ma Busia okwedo moko kuom jotelo ma giwacho ni siayo rowere mondo bag ng'anyo kendo kel tulo kod kethruok mag mwandu ka giwacho ni ma osekelo chochni arita mar piny Kenya. Jotelo go yango ni nitie dwaro mondo josiasa orom kendo ket twak mar yudo kwe mana kaka jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa. Kethruok mag mwandu mane oneno e kinde tulo mane owuok kaluwore gi ng'anyo mag rawere mane obagi tich adek juma mokalo medo nyuolo paro mopogore opogore e kind jotelo. Kata obedo ni rawere e kaunti ma Busia ne obago ng'anyo margi e yor kwe, kwayo koro chiwnegi mondo gibed motang' kendo kik ti kodgi gi josiasa e bago ng'anyo e kinde mabiro. For those who want to express themselves, please do it without destroying other people's property. Our constitution allows you to express yourself, but don't destroy other people's property. There are limits to what you can do. Let us not have politicians who are inciting their communities. Rawere mag Gen Z okwa mondo chwal dwaro mag e yore mowinjore kendo giwere gi ng'anyo ma kinde ka kinde makelo tulo e kinde ma dobe okwa mondo kaw okang' mar chik ne jogo maketho mwandu e kinde ng'anyo. Majenzi wa Butula, mimi ninawaomba hata mkienda kwa barabara msiwache watu wa nje wavunje vitu yetu, kwa sababu ndio tuna grow. Sasa kama tuko kwa growth tena tunaharibu mali yetu, haitakuwa mzuri. Wale upinzani wenye wako, mimi sioni option pale, manake mtu mmoja hii Kenya anachangia, anaweka fitina sana. Mnakumbuka tukifanya demonstration na mheshimiwa Raila wakati wa sufuria, Rigathi ndiye alikuwa anaenda kwa ofisi saa 10 akisema ukienda kwa polisi mujaribu kuandamana, polisi hatapiga we busu ama kisi, atakupiga tia gas. We pia wacha usikize kwa mwili vile tulisikia. Sisi tuko na watoto wa Gen Z. Watoto wa Gen Z wako na nia mzuri, na hiyo nia yao mzuri ndio ilifanya hata tukawa na broad based government.
lakini kuna mtu mmoja hapa Kenya, ule Mswahili anasema ni hasidi. Huyu hasidi huwa hakosi sababu. Yeye ana sponsor goons kwenda kuharibu agenda ya Gen Z. Tokor kakorgi, jotelo mag dini okwedo dhok manyocha jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ne ogolo mane miyo bila thuolo mar chielo gi magina jong'anyo mar ochokwe kendo kelo tulo e tesendo bila. Murkomen is ordering people to kill our children. The Gen Zs, tukubali tu Gen Zs are ahead of these people. Because wakiamua kufanya watafanya. But that's not the best way to kill. The best thing you can do is to dialogue. Why are they reacting the way they are reacting? Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jatend migao mathieth Eden Duale dwaro ni duol mochung'ne arita pacho ka kod apisi mar ogai mar obila mondo oket yore mabiro neno ni mwandu kod ngima jopiny omi arita makare e kinde ng'anyo. Koloso e kaunti ma Kajiado, Duale nowacho ni ng'anyo manotimore tarik 25 dwe mokalo nokelo lal maduong' ne jo ohala ahinya to chuny boma ma Nairobi, ka bende oganda mang'eny nowito ngimagi. Duale bende nojiwo jopiny mondo los gi jotendgi ponono ni gineno chandruok moro amora kar bago ng'anyo e kinde ka kinde ma bende osekelo kethruok mar mwandu kod thoe ne jo Kenya. Unajua kujenga inachukua muda, lakini kubomoa, si mnaona juzi tu Nairobi watu walikuwa tajiri Jumanne, Jumatano walikuwa masikini. Wamama wetu wakakuwa wakanajisiwa. Our women were raped. It's very sad. Many people were killed. Looting, chaos. Hapana. Hata ukitaka ukiwa na lalamishi unafanya kikatiba na desturi na nidhamu. The Minister for Interior, the IG and our security agents, you must do whatever it takes within the confines of the Constitution to protect our citizens, their property and our country. Bang' ng'anyo manotimore kuonde mopogore opogore pacho ka juma mokalo tarik 25 manokelo kethruok maduong' mag ohala kod mwandu, jodak gi jotelo e kaunti ma Murang'a okwayo rowere mondo yie oti gi twak mamuol e tieko tungni kar bago ng'anyo. E kinde ma johala pod dhi nyime gi yudo lal, rowerego e kauntigo owacho ni chandruok maduong' ma gikale en koso tich ka ngima bende koro tek mokalo. Seneta Mowal Veronica Maina nokwayo rowere mondo mi kik yie rwako siasa mag pogruok, ka olero ber mar twak kod yor geng'o tungni. We want to send our representatives to the government for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well, and they can talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Wewe vile wasi wanasema wanatakaje, mavijana wanataka mboka. Unaona? Si tunakula do peke yako hapo, tuna promises ziishi. Ombi langu kwa serikali, na waomba kwa hizi maandamano zinafanyika, nilikuwa nawaomba kama wanaweza keti na Gen Z, hizi demonstrations zinafanyika, at least zikuwe peaceful. Daktari William Ruto aweze kukubali kukaa chini na vijana, aweze kusikiza vijana, kwani vijana ndo sauti, vijana ndo nguzo, vijana ndo nguvu. Akikuwa yeye mwenye kutenga vijana, nchi itakuwa si yenye kupata amani. Na tukiletewa siasa mbaya ya kutuambia choma na kiberiti, kata, ambia mtu mimi niko na plan tofauti, wacha tuelezane, maelezano ile haitufurahi, tuulize turekebishiwe, lakini si kuchoma. Kuchoma ni ngumu, tena hata wazazi wenu wako tuko. Jaod bura masia Dr. Christine Ombaka uoko maji wa jogo mawake ini mondo donjie pi malaro kombe mag telo ahinya to mago mag siasa.
Ombaka lero ni mine onego rakre gi joma chwo e pacho ka yiero mabiro, kowacho ni moko kuom wakeini mosemako lemo makamago osetiyo maber kendo nyiso nyalo margi. Kanoloso e sach nyasi mar sidho chenro mag dongruok mopogore e Aguch Ngaf e kar chung' od bura magem, jatelono bende nodok ne tije mosetimo e Siaya, kokwedo kembe mosebedo katimo nonro ewi tije jotelo mawacho nosebedo kokete e thuolo mogik gino mopogore gi mosetimo. Today we have launched 2 projects and even water boreholes and water tanks for the Wagai public toilet in Wagai market. It costed us 1.6 million Kenya shillings. That is from the county-wide project. We also had another project in Dene Primary, which is a solar-driven water borehole. The solar-driven water borehole is the 3.5. That is inclusive of the solar and the water tank. We have also given water tanks to both Dene Primary and Dene Secondary School. Angi dormitories adek, kendo angi libraries adek. Angi kitendi ni manyithindo dormitory 400 nikech ne waloso 200 to nikech gin double decker wuok 400. Koro siata ywak nikech mama achiel chakre 2013 ina na achiel 2013, 2017, 2022 minok medi. Kora kwayo josiaya wagni woguru oko joma mine wakau kombe walara gi joma chuogi. Jodak e gwenge ma Nyakongo e sub-county mar Rongo ywago medruok mag rochruok mag arita kwe e tong' mar kaunti ma Migori gi Kisii, ka giwacho ni nek ma koch osebedo ka nenore e tong' mar kaunti ariyogo. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. E kinde ma dweche ariyo mokalo gwego mag Nyakongo e sub-county mar Rongo mayudo tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod Kisii ok osebedo kod kwe chunygi kaluwore kod medruok mag rochruok mag arita kwe e gwengego. E kinde ma dwe achiel mokalo ji 2 osenegi e yore magalagala. Koro nyaka ne kwe ma koro nwayudo uru ne wan gi kwe, to koro nek mochako bukore sani ni odhiero wa nono, piny otaro wa jomotigi ni koro kata wan gi ok inyal wuok oko ilae ot gotieno nikech kiwuok tipani dhi ng'ad ng'uti. Koro sirkal wakwano konywa jowadwa. Mano motim machiegni en tarik 29 mar dwe mar auchiel mar higani kama rawera moen kaka Billy Ochieng ma jegni 33 ne onegi kendo ringrene owite bungu. Gweng' marito kae osebedo gi incidences 2 in a span mar 1 month. Nyocha wakwanyo jaksi mano obio negi e gweng'a ka, mochako kao pikipiki ne mano riembo momanyo go. Pikipiki pok wayudo nyaka sani, jok mano negi be pok wayudo. Kano chopo tieno mar tarik 29 piny mar Jumapil, wachak wayudo wuoyi ma bende amane village achiel marito ni kama wuoyi miluongo ni Billy Opeyo ma jahigni 33, wuoyi ma pod tin, en bende ne wayude konege kendo bete kabisa. Familia ma Billy Ochieng wacho ni wuodgini mane gineno mogik tarik 27 mar dwe mar auchiel mar higani ne ochadhi kod beti kendo negi ka ringrene ne gino tarik 29 mar dwe mokalo. Min rawerani ma onegi Monica Dhiambo pod yogo ratiro ni wuode manonegi ne. Gino winjo ter gweno moro chiro thuon, odhi chiro okawo thuono no odhi godo, kogike iya ora to yudo nyathi koriere to ng'ani mero onindo ka koso kodhi to yudo ka ochunjlo opong'o dende, beti nitiere wiye, tiende gi bendo ng'adi. No mirimo ewe no duogo, koduogo tape olwaro gweno piny, to ka gweno selwar tape tiduogo gweno nang'o kokona ni gweno mondo gony. Takon ma se wuoyo kodi ni Otis nitiere Kosir ang' no wil gweno, iduogo gi gweno nang'o. To kona ni ayudo kabilo negi, to yudo kabilo negi to uye machwado. Jodak ma Nyakongo wacho ni rochruok mag arita kwe e gwengego pok omiyo gi kwe e dhod chunygi.
jaksi modhi kendo jaluo chako kenge makineno nyathi wadu kako kenge ka gweno ya watu wadwa timo nang'o siri. Francis Timbo menja duong' gweng' manyako ngwacho ni pok giyango jok ma itudo kod nek magalagalagi kendo gidhi nyime kod tim nonro. Pok ofwenyore ni jok matimo timbe maundu gi gin ng'awa gin e gweng' ka. To nekech koro osetimore diriyo ma chuno ni nyaka koro wawuog oko kaka jogweng'. Jodak manyakongo bende kod dwaro kot ndarita kwe koro kawo okang' mowinjore mar kedo kod nek babeno bedo e tong' kaunti ariyogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV en chenro mar migago wakawo yueyo mokwongo kapok wadhi e yueyo wan gi ote kani wacho ni Frederick Jakatito wacho ni Ramogi ler kaeto machielo bende wacho ni bas aneno ka otenero oken mowinjore osome yamo wacho natimo mos ne familia mar Kariuki late ndi man Hilary Jabuya mar Tukjowi Rongo sub county kaito hello Jaka Black kindly konya gi namba Azola kod Red Earthworm fama manyalenda Leradua e gwenge mag Awendo Central ma Hilary Oluoch Jabuya Woodrongo kaito machielo bende wacho ni Martin Ochieng Lago kawuok Rwea Abuche wacho na neno Ramogi makare ka an gi mama na Nyalago wacho ni mondo mos ni Bishop Makachas Nyamoga. Machielo bende en Pascal Olajo kod Pauline Pascal gineno Ramogi News e makare ka gin kod Fedona Matilda Greg Omondi Vera kod Camila duto makabondo Nyasore School. Wakaw yueyo kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Beokuodo, Luangni, nyuo kod kudi mamoko, chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idoro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakelni Textop 550 EC ma en rageng motegno chia kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapamethrin. Textop 550 EC sanego kute, okuodo, luangni, nyuo kod kikun mana kadiemo wang'. Ruyath mar Textop 550 EC rapima 20 ml kod pi rapima 20 liters to ibiro gengo jamni kod chia magi ne tuoche machendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo luang'ni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miya rita makare kuom ndalo 7. Lima Agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Textop 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Machigni nyakura mwanga juange chenro mar Ngoma Owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae wake yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek na kwa mwaka juang. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwena is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakura Magajong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Machiegni kendo, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti koro jiwo josiasa mondo obed motang' ewi weche ma giwacho ne jopiny. Wirani moko kuom wechego nyalo kelo pogruok kendo chwalo pogruok e kind oganda. Ojiwo jatend piny William Ruto kaachiel kod josiasa mamoko mondo mi obed machiegni kod rowere ma kawo pachgi ewi dongruok ma digiher mondo timne piny Kenya. We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi anaharibu. Tunalaana. Akifungua mdomo hivi anakuharibia. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public and the public is very sensitive. Jalonye migao masomo e kaunti ma Samburu ogolo kwayo n'oganda makono moro riwre gi paro mar neno ni giting'o malo chal mar somo e alworano mosebedo kakale chandruok mang'eny. Kotelnegi kod MCA ma Waso Kelvin Limatan kaachiel kod jatend jopuonj skund nyiri mar Waso Julia Lusipa. Jotelogo eko nolero ber mar riwruok kanyakla mar bero chal mar somo mosebedo kakale chandruok kuom thuolo malach. Jotelogo bende nogolo pachgi e kinde mane gipogo buge mag somo mar omenda madirom siling milion 3 ne sikunde 7 e alworano. Joriemb apiko e ward ma Sitiko e ka chung' od bura ma Webuye West ong'anyo ka giywak ewi chal marach mar apaya kendo gichiwo ndalo 3 ne jotelo ma alworano mondo los apayano. Kotelnegi kod jakom mar joriemb apiko wardno gigolo ywakgi ne jotelo ma giwacho ni osebedo ka wuondogi kendo dongruok osedong' chien e alworano. Mimi leo hii tumetoka na vijana tumeandamana kwa hii barabara ya kutoka Webuye mpaka Halala. Hii barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa Dani, ile muta yenye umepikiwa kura na hao watu wa Sitiho. Jai andamana kama bodaboda. Sasa raundi hii barabara ni mbaya. Ukitoka Puywa, ukienda Puywa mpaka lazima utaivadi hiyo barabara ya kuenda kwa shule, uende mpaka Sikalame. Sisi tunakuomba mheshimiwa utengeneze hii. Wanawake tunabebana nao kwa wako mjamzito huku, lakini tunaangusha watu. Mapikipiki zimekataa, pikipiki zetu saloni zinaumia. Sasa hatuna vile tunafanya. Sasa tunaomba mheshimiwa kama anatuona kuja atusaidie, sisi hatuna ubaya. Kata ni serikal nosingo mar neno ni gitieko nyange mar nyiri kachopo higa mar 2030, nyange ma joma nyiri pod medore e kaunti ma Baringo, West Pokot gi Elgeyo Marakwet kata malo 89 e masani pod itimonegi nyange. Kanolose romo manobagi kendo kedo gi weche mag nyangu mag nyiri alwora ma Kimalele kaunti ma Baringo, apisa maduong' e riwruok mar Jerry Girls Ann Ntomburu noluwo ni weche arita kwe mosedok piny e kind ogandago osejiwo weche mag nyangi ma nyiri gata malo 89. Rowere ma nyiri ma bende osepondo nikech timbego koro kale chandruoge mopogore opogore kolero ni nok mag arita osemonogi yudo kaka ginyalo reso nyithindo ma nyirigo. Pokot, West Pokot, then campuses, East Pokot and Elgeyo Marakwet. So these two counties have each one as an average of 73 and 89%. So it shows it is only 11% that has won the battle, and we are in a very, very severe battle of cutting the cow child and curtailing them from their dreams and their hopes. The chiefs are
supportive of the work that we are doing, but if they don't have a place to take the girls, what do the chiefs do if the girls come to them? So this center and centers like it are so important for a place for the girls to have sanctuary. Jogo makedo ne ratich oganda Mombasa koro nyiso luoro margi ni chal ni sani obila koro getogi kaluwore go ng'ala manyime magisebedo kagikawo e ng'anyo mosebedo kadhi mbele e kinde mokalo. Kagiloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni moko kuomgi osebedo kayudo ote mabwogo ngimagi kendo chiwo negi siem kata obedo ni ng'anyo magitimo gikoni en mana mar oluwore gi chik kendo ma chik oyiego kendo mar kwe. Ne bende gikwedo rumbi ni chal ni nitiere joma chulogi mar mondo mi gibag ng'anyo mitimo e pachoka, ka bende ginyiso jatend arita maduong' mondo wuog okelela mondo yang nyinge jogo magitudo gi wach chulo rowere e ng'anyo makamago. Hivi tunaishi kwa fear, tunaona kuwa wenzetu wanakuwa abducted. Sisi wenyewe tumebandikwa makesi hapa kotini za maandamano ambao hazina hata legal basis. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali inatutarget na sisi tunasema hatutaogopa, tutajitokeza kimasumasu, manake katiba imeturuhusu kutoka. Kwa hivyo sisi hii fear ambao wana install kwetu ama wanatokea hii fear, sisi hatuogopi lolote, tunaheshimu sheria. Kwa hiyo sisi tuna imani ya kwamba serikali inajua ni nani ambaye yuko nyuma ya haya mambo ambayo yanaendelea ya uhalifu na uporaji wa mali za watu, na serikali iwafuate wale badili ya kufuata wanaharakati ambao tulifanya maandamano ya amani mwaka uliopita, na kabla ya hapo wafuate wale ambao wanahusika na hatua za kisheria zichukuliwe. Sisi kama vijana wa Mombasa tumejitokeza na tumeamua kuwa tunafaa kuiweka hii nchi yetu iwe katika kiwango tunachostahili, kwa kuwa propaganda zinatokea na yote si ukweli. Sisi kama vijana tumejitokeza na tunasema Kenya imeharibika na tunafaa kuiweka kwa ile laini ambayo inafaa kuwa. Obila alwora ma Emuhaya e kaunti ma Vihiga ochaka pedha mar yango tho mapoya ma jariemb apiko e kadak ma Bukanga e Suba juma mokalo ka apiko ne bende nolal godo. E kinde romo manobagi gi jodak makono, komanda mar obila Jojo Pere oyango no obila oseyudo maling'ling mabiro konyo gi ndhiyo jogo mitudo kod tho mar Jonathan Aba Usemi ma bende nosir lwedo kod jatend obila mag Okwach Kich ma Emuhaya Jacob Mung'are. Komachielo jaod bura ma Emuhaya Omboko Milemba owacho ni jonjore auchielgo ong'ere kendo obila mondo kaw tich matek mondo mi omakgi kendo chwalgi e nyim doho. Wanasema jina waniite leo Bwanga. Huyu mama ni sema hapa tuko na shida kubwa sana. Watoto wetu wananyongwa, watoto wetu wanauliwa, lakini sio atusema sana hata wamama wako hapa wanatoa watoto. Wamama wako hapa watoto wenu wanaua watoto wetu hapa. Sababu unawajua na ni notorious. Unajua hao na majina na mahali wako. Kuna siku moja mwingine alikuwa ameshikwa, tukakuwa na peace hapa kidogo, bila alirudi, mko na peace. Wacha kuangalia chini bwana. Security is what. Mko na amani sahi? DCI chunguza hiyo watu. Chini vijijini pale. Ni nyinyi tu ndio mtatueleza. Mkitueleza tutafanya kazi mzuri na nyinyi. Na tukiwa pamoja hakuna kitu kitaenda mbaya. Kwa hivyo mimi na maafisa wangu tumekuja hapa kwa sababu yenu. Hakuna kazi nyingine. Kwa hivyo naomba nyinyi mkiwa hapa ama wale mbaki nyumbani tupate sisi information. Tuta act immediately. Mimi sina kazi nyingine nafanya. En thuolo mar kawo yueyo mar ariyo nyaka Ramogi pod wan gi mathoth mwaikoni e weche manyien mag migago kawuono tarik 1 dwe mar 7 kik idhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfer
transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Josia ya untie Tarik adek dwe mar abiriyo higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi maratipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium. Kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in-go minyalo sungo ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 072383596. Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Riuri kodwa e penj laktar kosir kod CIC Insurance. Wadhi bedo kod laktar Ezekiel Oburu ka oleronwa matut e wi tuo choke. Mana e penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 mar odhiambo. Kik bai. View Sasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabizwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawa. Kawadhi nyime ni moko kuom jotend din e kaunti ma Kisii koro oyie matwak e wi yore minyalo tigo de duoko chien liet ma siasa e pacho ka. Ka gilose boma ma Kisii, jodologo eko nowacho ni nyaka keto okenge makare manyalo konyo tieko ndhicho mar oganda, weche makelo pogruok kod mago manyalo siayo tulo. Gimedo bende ni ponono ni ok orang wechego, dongruok mar piny Kenya biro dok chien ahinya. National dialogue ni ya muhimu sana, na zote tunastahili kuhusika ili Kenya iwe na amani, lakini hatuwezi kuanzia Spika mar od bura ma kaunti ma Kilifi Teddy Mwambire othich oko ayanga kowuok e komeno gi jod bura ma kaunti assembly no. Magi biro bang' jochung' mar od bura 40 goyo ombulu kendo siro lwedo paro mathich oko Mwambire kamana apar kende emano okwedo dwaro makamano. MCS maromo 50 noyuore go ombulu makamano e wach mathich oko telo mochung' ne od bura no. Chenro mar golo oko Mwambire e telo ne ochwal kod e od bura kaluwore gi tich marach mag apisi mage kaachiel gi jochung' mar ward no Mateso Thomas Chengo ma bende en jatend kweth manok e od bura mane wacho ni Mwambire osebedo katiyo marach gi mbi mar apisi. Spika wetu alikuwa spika Teddy Mwambire, na leo ndio mswada umeletwa. Tumekuwa tukifuatilia kisheria, na leo ndio ikawa ni siku ya mwisho ya kuthibitisha yale makosa yake na kupiga kura. Na tumeshukuru katika kura 50 tumepata uungwaji mkono wa kura 40 ambao wamesema hastahili kufanya kazi katika bunge hili. Nyasi macheno manyiso lony yore mag pur igeno ni biro chakore ayanga e kaunti ma Nakuru odiechieng' makiny nyaka tarik 6 dweni. Nyasi makamano biro chiwo thuolo ne jopur mopogore opogore
manyiso okenge magisegoyo kata magitiyo godo e medo bero sekta mar pur. Thoro mar wache nyasi en rango pur mabiro konyo chwalo ohala kod dongruok mar ochumi ka higani kwan duto mar riwruoge jopur omedore nyaka 127 kowuok e 120 ma higa mokalo. Ogeto kelo tim mar hero somo kod medruok mag somo e skunde mag primar kod secondary. Waluongo ji te jowa modak Nakuru te ubiune maonyesho ma Nakuru. Maonyesho ok en mar nyithi skul, en mar jomadongo, en mar wakulima, en mar joma ng'iso gik mopogore opogore, ging'iso tingni, ging'iso pur masani. Kwa hivyo ji obi mondo ji owinjane kaka ipuonjogi e kilimo. Waeleza wakulima wetu katika show zetu ambazo tumekuwa nazo ni kwamba kuna miinuko tofauti ya nchi, kuna miinuko ya juu, nyanda za juu, kuna nyanda za katikati, kuna nyanda za chini na kuna sehemu ambazo ni kame. So hao wote ni Wakenya ambao wanahitaji pia kupata mbegu ambazo waweza kuzikuza na kufanya vyema katika hizo miinuko na nyanda tofauti za nchi. Jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku ochiwo singo ne johala mane oyudo lal kaluwore gi masira mar mach manomuoch e chiro maduong' ma Garissa ni sirikal biro timo nonro mar yango gima dine kel mach makamano. Kowuoyo e nyasi e seche manolimo chirono, Ruku nochiwo chik ne komishona mar kauntino mondo okaw nonro mar jogo manowito mwandugi ka mano biro konyo sirikal kokalo kuom migepe mowinjore konyo johala manoyudo lal yudo kony kendo dok e chalgi mapile. Oyango bende ni achije mitudo gi chik chako mach makamani biro mako ya wale ambao wanafanya biashara hapa. Nataka county commissioner wa Garissa kupitia kitengo yake ya ngao atupatie wanabiashara wote wale ambao wamepoteza mali yao hapa. Tuanjue ni akina nani, one by one. Hiyo ripoti kesho asubuhi iwe imefika katika ofisi kule Nairobi, ili kesho yake by tomorrow evening serikali ya Kenya kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ahakikisha ya kwamba kitu ya kwanza wale ambao walikuwa wanapata riziki yao kutokana na hii soko wamepatiwa chakula ya kutosha, wamepatiwa bidhaa tofauti ya kushikilia familia zao. Mbetre ma Somali mantiere Nairobi no bago nyasi mar Gala Night ne oganda jo Somalia modak e pacho ka pinygi rwako higni 65 nyaka ne giyudo uhuru. Nyasi manobagi KICC nokelo kanyakla achiel galamoro ma jo Kenya gi Somali kaachiel gi jotelo mag ohala manotimo nyasi mar odiechieng'no ka gigo erokamano ne sirikand piny Kenya kuom yie mar miyogi thuolo mar timo nyasi. Across the world. But what is unique here is that also you have a large Somali community, Somali diaspora, who have good businesses here, who contribute Kenyan economy, who really want to celebrate this evening, and we provide them a platform that allow them to express their national entity and also appreciation of the 65 years that we have been a state. Kambi mar pamba ma Mulwanda mayudore ka chung'ol bura ma Funyula e kaunti ma Busia oyaw kendo bang' lore kuom higni buora. Maeri en bang' sirikal mamalo keto tenge omenda maromo siling milion 100 mar bero pur mar pamba e kaunti no kod aluora mare kendo medo yuto ne jopur. Jata chenro e duol mochung' ne pur kod chiemo pacho ka Bruno Linyiru oyango ni sirikal okawo okang' mar keto mwandu e pur e pamba kaluwore kod ber ma pamba kelo. Bende okwayo jopur mondo dikre riwruoge mag saga mondo gimed yuto e kinde ma giuso pamba. Jata tije mochung' ne duol mayango chal mar chiemo e pachoka Bruno Linyuru olero ni pamba nigi duoko makare. Cotton seed milling machine, and it is with pleasure to declare that the Luanda cottage labor equipment officially commissioned and launched and handed over to the officials of this honorable
cooperative. Tunashirikiana tukiwa na wakulima na mashirika SACCOS kwamba wanaweza kupata ile zao linakuja direct kutumia hizo SACCOS, because SACCOS are helping us in marketing, in collection, so that we do not have to rely on another middle person, another broker who again is going to have an additional charge on this. Wapanzi wa pamba, wakulima wa pamba, for some strange reason hapa Busia na hapa Samia ni wazee. I don't know whether it's a unique problem. Our vijana, our youths, hawataki kuingia mambo ya ukulima wa pamba. Msikae kando, msikatae kufanya mambo ya kulima, mkaachia wazee ndio watakula pesa ya hiyo pamba. Machiegni weche tuke joloch nyadiboro mar lig maduong' mar tuke mag chess pachoka KCB Chess Club ochako makare lig mar season 2024-2025 ka nyaka sani pok ologi e tuke 9 kendo gintiere thuolo mokwongo e chung' mar timbe mag tugono. Jobengi ma KCB go motelnegi kod kocha Benjamin Magana nodhi nyime gi loch tok loyo klab mar Nairobi Chess Academy points 4.5 kuom 0.5 kapok giwuok amodhi 2.5 gi klab mar Equity Bank. Klab no mosebedo ka chandogi kuom kinde e lig chieng' ngeso KCB noloyo Nairobi Chess Academy 4.5 kuom 0.5. Tukego biro dhi nyime odira mabiro. We started leading the league, and we had quite a big gap between us and second place. And we won the first game against Nacha, giving us a lot of trouble in the past few years. And we just drew our rivals Equity Chess Club, and we managed to maintain the big gap. Tim mar Kisii School e joloch mar tuke mag rugby mar Prescott Cup e tielo ma higa 2025 manobagi alap mar RFUEA Grounds Nairobi. Kisii noyudo loch margi mokwongo e tukgi bang' go St. Patrick's 10 tries 17-5 e final mane iye otwere. Tries ma Kisii School ne owuok kuom Prosper Buyanzi, Bejel Ochieng, Kingston Onduku ma bende nomedo conversion. Kata obedo ni St. Patrick's notemo maduogo e tugono, ok ne ginyal juko Kisii mane oseniang'negi ka Kisii School noyudo segolo Rift Valley Academy e nus final bang' yorogi 15-3. St. Patrick's 10 ne owuotho kuom Wa Boys tries 25-3. Are happy, the technical bench iko sawa for winning this the prestigious tournament Prescott 2025. At some point we were disappointed as participants of the tournament. Kutoka kwa administrators wa tournament, where sisi participants officiating. The coming year 2026, if Prescott itakuwa, they should work on their officiating, number one. Number two, on the planning. We had a nice game, but some few errors, the things that made us not do what all we wanted. But next time, we'll recover and restructure to our games. Most of our players are young players, including Form 2s with Form 3s, but Form 4s are least. So rugby has helped us in all terms of discipline and building a mentality. Jatend migao mar tuke Salim Mvurya ojiwo rowere mondo oti gi yore mathoth ma sirkal oketo ma dongore giwegi ahinya to kokalo weche mag tuke pachoka gi piny ma oko. Mvurya ne wuoyo e gwenge ma Kasaini e kach od bura ma Yatta e kinde manoyuore chako ayanga gedo mar kar tiego weche mag tuke kata academy motisi ni Yatta Sports Academy. Mvurya nomedo wacho ni gedo mar kar tiegruok ma kamano biro chiwo thuolo ne rowere mar gero mich margi. Mpira wa mguu, football pitch tutajenga hapa. Tutajenga ya volleyball, tutajenga ya netball, tutajenga ya basketball, tutajenga pia ile vyumba ya kubadilisha changing rooms pamoja na social hall. Alafu pia tutatengeneza mahali ya maji, kuwe kuna maji kwa hii academy. Na hiyo yote itatugharimu shilingi milioni 55. Juzi tukapata budget ya 2025-2026 na wabunge na president wakasema hakuna tax imeongezwa.
lakini hata kama hakuna tax imeongezwa, tuliweza kupata pesa ambazo tutatumia kulipa wenye kadarasi ambao wanafanya hii kazi ya Sports Academy. Club mar Lilalo ng'ado tiko madonjo quarter finals mag tuke mag FIFA Club World Cup toklo club mar Manchester City gonde 4-3.